to paro no nego bed ni en gi ngufu moro. Okay. Robert, wangia ne wach mar golo Rigathi Gachagua. Yes. Ada penyo gidho kizungu ni, is it the best option? Ene yo maberie moloyo mwinjo bed nitimo sani. Ikin makaka piny Kenya chungie sani ni. It is the best option. Why? Angoma me. Nikech Rigathi no kalo kiewo. Okalo kiewo e weche mang'eny. Mokwongo iwinjo ko wacho nyaka dhoge ni nitiere bilionde moko manyocha nool oko to keti e private bank emo duoko shilling piny. Mano ochalo ng'ama golo secret. No wacho ni gin cartels mane winjo bed ni gikedo godo e sirikal, no ko wacho ni gin e sirikal. No, but seche mowacho kamano ogolo sensitive information mar sirikal. Samoro gimonego bed ni bedo investigated gi okwach kich gini mondo ng'iane wachno, ong'i kuma tutu magino nitie. Mar ariyo, ochako dhi owacho ni NIS onge gima timo. Oduog jok manyocha oseriembi ka. Owacho e press. Kendo wacho matek ka piny winjo. Nyiso ni nyocha kalo kiewo mar relationship kode. Because Deputy President en ang'o? En principal assistant mar president. Tiende niya, onge gi tich mondikne ginene. Mjumbe ondikne tich, senator ondikne tich, cabinet secretary, nyaka mar sports ondikne gimonego tim. Ng'ama onge gi tich e cabinet kanyo, en ng'ama iluongo ni Deputy President. Mondikne e chik ni mondo tim. Omiyo in gimi timen mana lamo bwana ni ndugu. Akonyi kanye. Ere gima nyalo timoni. Akonyi nang'o. Omiyo manga monego bed ni kodi machiegni. Constitution ma 2010, George, emoketho gir Deputy President ni. Nikech owachni namba achiel, ok inyal riembe in kaka president. Ing'eni cabinet gi president riemba. En mo appoint to onyalo gol. Donge. Lakini Deputy President ok onyal timo nade? Ok onyal gol. Mane momiyo koro wiye koro dhi obedo maduong' ma koro neno ni oromore gi ker. To onge tich motimo mak mana tich ma kere motime nade? Emomiye mondo tim. En jalupne. Omiyo ang'o momiyo en best option? Best option mokwongo namba achiel. Kenya sani wadwa kwe. Ok wadwa siasa. Ng'ama go siasa Kenya ka sani en ng'a? Rigathi Gachagua. E musiko sa duto ene wi mitoka. Wan mane higa mar 2. Koka September ni emanyo gibede sworn in. Kalonzo go siasa. Kalonzo kata go siasa. Eugene Wamalwa go siasa. Kalonzo kata go siasa. To gin mane tich maginyalo timo. Nikech Kalonzo onge kod position mora motimo Kenya kasani. Ipani gito gidwar kwe. No, gidwaro kwe. Lakini at the state mar Deputy President okonego bed no go siasa. Okay. Onego bed no tiyo. Nicho yiere. Kalonzo ngamo yiero onge. Eugene ngamo yiero onge. Ideno. Gin thuolo. Kwanza gigo siasa gi pesa gi. Rigathi go siasa gi pesa nga. Seche moidho wigari kata kodhi nyaka Meru kaka nyor moluo Meru modhi nyaka Kiakuri nyaka Embucha. Fuel ngamo tiyo go. Ruto notimo mano. Emomiyo wacho ni niya tamne mar 2 notimo to noyie mondo gikethre. Nokobedo impeached. Nikech ang'o? Ang'o momiyo? En gi numbers. Ok inyal impeach. Nikech en gi numbers. Ne en gi joma luwe. Ne omako molingo ti. Mount Kenya ka be obarabara diere chuth. E jo pastoralist gi. Mano Narok, obed Kajiado, obed manade. Be okawa maber chuth. Ok inyal buoge. Nikech no take time ne. No kawo time ne moloso. Iparo nokoparo ni nya bedo impeach. No paro. But Rigathi nigi ng'a? Ere mbunge moyie kata nyenyore e lela. Murima onge nyaka women rep Manyeri nyo wacho ni Rigathi dhi dala ane madhi kuongo yeyo. Kimane chungwa ni kano wacho ni naseketo lweta bingi list cha. Jo Murima ga emopong'o list no endo. Okay, ang'oma